Kawadhi nyime ni moko kuom rowere kaunti ma Migori ma oting'o mago mantiere e bwo riwruok mar bunge la wananchi oseyo josiasa matiyo kod rowere kelo koko e rombe mag siasa. Gikwayo rowere mondo othegre kod josiasa matiyo kodgi marach e rombe mag siasa gino makelo lal mar ngima. Rowere giwacho ni gidwaro josiasa mago siasa mar dongruok kendo mok ti kod rowere kelo koko mag siasa. Bende gipuoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom chenro mag dongruok ma sirikande osekelo e kaunti ma Migori e bwo sirikal mar Manyuanda. Wafwenyo ni nyithindwa matindo tindo itiyogo mondo dhi okel tulo kuonde mamoko. Okawa mor nikech ka dieri tiyo kendo in ga dieri gi tiji madhi teri mbele to onge tiende mondo inya tulo kitiyo gi nyithind joweteni. Wakwayo ni josiasa duto madwa timo siasa gitim siasa e yor kwe. To japiny awuoyo sana gi vijende wa mitiyogo marach. Adwa ni penjri maber ni samise dhi wito ngimani kacha. Ere konyruok kata ma jodala wuo bedogo umiyo mine bedo gi chuny malit. Wadhi bedo gi leaders chiefs, wadhi bedo gi members of county assemblies, wadhi bedo gi MPs, member of national assemblies. Bondo wabed kod piny wawuo bondo weche mag gunism mar tiyo gi nyithindo bondo rum. Wadwaro ni bondo mi gima gitim malich ahinya en kelo dongruok. Wadwaro ni giger factories, giger industries bondo nyithiwa gi oyud kuonde ma ginyalo dhi mondo gikete lwetgi giyud gima ginyalo konyogi. Kawadhi nyime ni jagoro migao mar weche mochung'ne rowere pacho ka Jacob Fikirini otelo ne chenro mar keto okenge mag yiero jotend rawere pacho ka e kar tiegruok mar jotije sirikal kaka yo mar tiyo makare kod katiba mabiro bang' dhialo chieng' katiba higni 16. Koloso kod jofwambo, Fikirini omedo ni rowere owinjore omi thuolo mar bedo gi thuolo e chenro mag demokrasia kendo ti kode e yo makare mondo mi kik duokgi piny e yo moro amora. One of the key reasons, which is a philosophy of the State Department, why we involve the county governments is because we are serving the same person. I have said time and again that we do not have a youth for the national government and a youth for the county government. We have a youth of the Republic of Kenya who deserves to get services and attention from the government. There is need for young people also to be represented, can have a legitimate voice, can be heard